no dhi medo rido ngima ne oganda jo Kenya. Wadhi nyime, riwruoge ma ok mag piny owacho dwaro ni sirkal oket tenge omenda moromo ne chenro mar rit kod dongruok mag nyithindo e pacho ka. Riwruoge auchiel obag romo ka gitwakie moko kuom midhiero ma jamono nyithindo mag piny Kenya yudo somo makare, thieth to kod dongruok makare kaluwore kod nok mar omenda ma migepe matayo chenro mag nyithindo yudo. Kech kod oro, nok mar pi, tuoche iye kod keny ma oiw gin moko kuom midhiero ma kelo hinga ne dongruok mag nyithindo mathurka. Jokanyo jiwo ni twak mar paro mar chik nyaka ket maino e bero ngima mag nyithindo mathurka. Gimedo bende ni mano nyalo bedo mich maber ne nyithindo ma Kenya ahinya to e kinde ma pinje mag Afrika biro dhialo nyathi Afrika chieng' tich abich mar jumane. Having perused through the said report, we are concerned that some of the matters that are of interest and concern to children in Kenya have not been adequately provided for in the FY 23-24 National Government Budget Estimates, and that the National Assembly Budget and Appropriations Committee is yet to demonstrate adequate redress of their findings and recommendations on such matters. Obviously, when the government allocates budget for health insurance for children in high school, that budget is based on number of people. So we're recommending that can we have the number of children used to provide for resources for health insurance as opposed to number of children in secondary schools, so that